Tek mondo iyud joma mine ka kata joma nyiri ka kuotore kaka joma Joma chuo. Chuo. To bende ber mar mondo mi walose, nikech kata mana kwaneno kwan ma kama, nikech nutimo ne rawere chakre higa 15 kadhi mbele nyaka 65. Bende iparo ni dwaro nitiere mar puonjo oganda, ahinya ahinya nyithindo matindo, nikech thothne bende iparo ni en ahole mamiyo kata mana nyithindo chako kuoto andiwo, chako ywa ndawa, chako tiyo gi nyasore gi mamoko? Wanya wacho ni nitiere gik mang'eny, yore mang'eny mamiyo ji donje e yore mag mer. To kaluwore gi nonro ma osetim, ok mana Kenya kaendi, to wayudo ni nitiere gimomiyo, nikech ng'ato ok chak achaka mer. Kineno ka ng'ato mer monindo e bath yo nikech koro ok onyal wuotho, gino ok ochakre sano. Gino nitiere kuma nochakre. Samoro gini nochakre ka ng'ani ne pok onyuole. Ka jonyuolni ne madho kong'o, kuom ranyisi, yot mondo idonji e kong'o moloyo ka nok gimadh kong'o. Nikech ing'e ni kata miyo ma yach ka madho kong'o, nyathi mantiere e iye cha mapok onyuol, en bo chamo chiemo duto te ma miyo chamo. To mano nitiere nyaka kong'o. To wayudo ni bire yore kaka koro jonyuol tayo nyithindgi kata odak gi nyithindgi. Wayudo ni ng'enyne iyudo ka jonyuol ojwang'o nyithindo. Koro iyudo ka nikech ji odhi e otong'o, ji odhi e kibarua, ji odhi e jua kali. Jomage maritonwa nyithindo seche ma gintiere e udi? Nikech iyudo ka ndalo ma wantiere sani ni, jonyuol owe nyithindo dongo gi buya katiyo gi dholuo no. Onge ng'ama chiko nyithindo. Samoro nyithindo TV ema owenegi. Ing'e ni onge ng'ama ng'iyo gima timre ei TV. Gini be ber ka nyathina ng'iyo. To jonyuol masani be iyudo ka nyithindo dhi ei mbui. To ing'e ni mbui onge askari ma ang' dhi ng'iyo ni ma ber gi nyathi to ma rach gi nyathi. Koro iyudo ni nyathi kaka tinde inya yudo ka ng'ato nyalo ng'iewo kong'o. Nitie kata kuonde moko waneno ka giwacho ni giuso nyasore kidhi e mbui. Ei Nairobi ka ging'e ni en gima ogo marufuku but pod giuse. Aparo ni mano wach makare, Aduda, nikech bende nitiere wach moro ma bende ngero moro gi dholiech.